Wagone Ruoth ni erokamano. Nyasaye motimo ng'wono kawuono kendo nyadichiel. Arwako ji duto te e chokruok maler mar gweth mokinyi kapok wachako to walem. Erokamano Nyasachwa kendo Wuonwa, Nyasach Ibrahim, Isaka gi Jakobo, Nyasaye mantie Wuoro man gi duong' gi loch. Onge Nyasaye machalo kodi. Amalo kido duong' kuom wachni mantie. Kendo erokamano ne wachni miseketo e chunya. Kendo erokamano sewalo. Nyasaye mondo nyingi duong' kuom wachni mibiro puonjo. Arwaki in Roho Maler mondo ikaw thuolo to iyaw wang'wa ma iye gi itwa ma iye mondo wawinji kendo wane kendo watim dwachi Nyasaye kaka in Nyasaye. In e Alfa kod Omega, chakruok kod giko. Koro chak kodwa a Nyasaye mok lo kendo dwachi koro timre to kiyudo duong' e weche duto miseiko Nyasaye mondo wanenie. Erokamano kuom sewinjo sayo gi lamo. E nying Yesu Kristo akwayo. Amen. En thuolo machielo ma Nyasaye gi ng'wonone omiya wach ma Roho Maler okelo mwabiro yudo e kitabu mar Ezekiel 11 Ezekiel 11 1 nyaka 4 eka wabiro chak wachikore e matindo 11 nyaka 13. Muma wacho niya, Koro eka Roho noting'a malo, nokela e dhorangach mar kar wuok chieng' mar od Jehova, momanyore gi kar wuok chieng', kendo ne, ne nitie ji 25 e dhorangach. Kendo naneno e diergi Yaazania wuod Azur gi Peletia wuod Benaya, jodong gwenge mag oganda. Eka nowachona, Wuod dhano, jogi gin joma kelo tim mamono ma ng'ado ne ji rieko marach e dala maduong'ni. Jogo wacho niya, Ndalo mar gero udi ok chiegni. Dalani en agulu to wan e ring'o. Emomiyo, a wuod dhano, kor weche maricho mabiro timorenegi kura kura. Matindo 11 wacho niya, Dala maduong'ni ok nobed aguchu, kendo ok nubedi ka ring'o e iye. Anang'adnu bura kama piny Israel ogikie, kendo unung'e ni an e Jehova, nimar ne ok uwuotho kuom chikena, ok nutimo kaka chik buchena obet, to usetimo kaka chik buche mag ogendini mukiewo kodu obet. Kendo nobedo kane akoro wach mi Pelatia wuod Banaya notho. Somo mar ariyo wayude Mathayo 17 matindo 18 wacho niya, An bende awacho ni in Petro, kendo e lwandani nagerie kanisana, kendo ranga kar jomotho ok nogeng'e. Amen. Wach ma Roho Maler omiya mondo awuoye e thuolo machielo matinende mar tich ang'wen ni en rangach. Rangach. Rangach en ang'o? Rangach en kar donjo marwako ng'ato e dala. Dala kata miere mang'eny ochiel kaeto owe kama ji mologo iluongo ni rangach midonjogo. To wan gi rangach eka wan gi dho udi. Dhoot idonjogo e ot, rangach idonjogo e dala. Ei dalano inyalo ng'eyo siri mar dala kineno kaka rangach chal. Wan gi range manyiso kaka security mar dalano chal. Wan gi range ma kineno ting'eyo kit mwandu kata kit joma odak e dalano kaka chal. Dala ka dala Ing'eyo gi rangaye kaka chal. Kendo wan gi weche mane ondiki e rangach, ondik gi kalam chuma kata kalam nyinyo, ma joma donjo e dalano kata wuok e dalano ginyalo donjo ka gin joma beyo, to ka giwuok to giwuok gi weche ma dalano oting'o. Rangach ma adwa nawuoye ne en ranga hekalu. Ne ok en rangach angacha. Kama somo e Ezekiel wacho ni Roho Maler nobiro kuom Ezekiel. Ezekiel wuod Mbusi ma janabi. Ezekiel ne koro weche noganda Israel e ndalo mag unabi. Muma wacho ni Ezekiel Roho Maler kobiro kuome to noting'e. Ne nitie gik mane timore e rangach mar hekalu mane ok mor Nyasaye. To ne ochuno polo mondo orung Ezekiel ae to dhi e dhood hekalu, ranga hekalu momenyo yo wuok chieng'. Rangach mamenyo yo wuok chieng' ne en rangach mane ji donjogo kadhi lamo Nyasaye. En e rangach mane rwako ji e hekalu. Kendo kata kisomo tij joote tiwinjo ni en e rangach malong'o mane nie dhood hekalu e ndalo Petro gi Johana kane gidhi mondo gilam Nyasaye. To eka giyudo ng'at moro e dho rangach mane ng'iyo yo wuok chieng'. Kanyo ema puth moro ne betie. Muma wacho ni Roho Maler noting'o Ezekiel ae to tere e dho hekalu, ranga hekalu. To yudo ka rangach kanyo nitiere jodongo. Jodongogi ne odagi kata oloko weche Nyasaye ma ng'ama donjo nitie kaka gigajo. Kendo Muma wacho ni Pelatia ma wuod Benaya gi Azuria ne nie dho hekalu ka gitelo ne jodongo 25. Gin ema ne gin jotelo. Ei jodongogo, jariyogi nyinggi owuoye kendo otaji ka jomodong' to nyinggi ok owuoye. Muma lero ni sama Roho Maler notero Ezekiel, to Roho wachone ni jogi e joma koro weche mamono. Gin ema gitimo timbe mag kiragi. Gin ema gitamo jo-Israel mondo kik ne gweth Nyasaye. Gin ema gidagi ni nyaka jodolo ok nyal rado gi ji ei hekalu. Gidagi mondo ji kik donji olam Nyasach nyiseche ruodh ono gi ranyisi. Ae to giloko weche Nyasaye to giketho weche mag ngima mag duong' mag Jehova. Jogi koro niya, dala mar Jerusalem, dalano oloki. Dala mar Jerusalem opime gagulu. To joma odak ei dalano, mago weche ma giwacho e rangach mar dala mar Jerusalem. Giwacho ni jogo gin, gin ring'o. Tiende ni jatet ema nigi teko e wi agulu kendo en gi teko e wi gima otedo ei agucheno. Koro giloko Jerusalem obedo igla minyalo tedie e ngima, dongo, hawi kod gweth mag oganda mag jo-Israel. Ere jodongo e nonrowa? Jodongo ema nowenegi guro rangach kendo ne iyiero jaduong' manyalo gwedho dala. Gin ema gibiro to iyang'onegi thuon dala aeto giwuoyo e rangach. Ma gigwedh dalano. Aeto dalano bedo gi hawi. Kisomo Muma to wacho ni Joshua Kanun sama Jehova nomiye teko e kitabu mar Joshua 6 26 27 mondo gidhi gikaw dala mar Jeriko. Jeriko nochiel matek molor rangene ma ng'ama donjo onge. To wachno nomiyo Joshua mirima nomako. Sama ne giseluoro ohinga mar Jeriko ma gigo Jeriko piny, Muma lero ni Joshua nowacho ni okuong' ng'ato ang'ata manoger dala Jeriko. Chieng' onogo ma enogere, nyathine nonind e bade sama noket mise mar dalano. Sama noket rangeye mag Jeriko kendo, Joshua owacho ni jalno nyathine machogo nonind e bade. Kisomo Ruodhi mokwongo 16 matindo 34 wacho wachno maliw ni kare rangach aeto gi mise mar dala nigi teko e ngima mar joma odakie. Kanye ma sama iketo mise obed mar dala obed mar rangach, dala nyalo yudo awi kata dala nyalo wito awi. Dala nyalo rwako yamo kata dala nyalo rwako gweth. Dala nyalo ting'o midhierni magalagala kata weche mag tura ma iyo juok dipo ting'o. Mae wach ma Roho Maler omiya mondo aler matin kuom rangach. Ng'ato ka ng'ato nigi osi ma aye. Ng'ato ka ng'ato nigi nonro ma aye. Ng'ato ka ng'ato nigi rangach mowuoke. Ng'ato ka ng'ato nigi nonro mar anyuola mar rembgi mar angajo ka kwargi. Mae gima dwa ni Roho Maler oelni, ae to elna to twage matin. Wira Nyasaye okelo wach mane otimore Israel. Magi ne jo Nyasaye yie. Kata kamano jodongo mariek mane rieko mar piny mar kawo nyota gi hawi gi gweth mag ji mane nie dala mar Jerusalem noelorenegi to gidhi gichung' e rangach aeto ging'e ni kanye ma ji biro donjogo. Ka ng'ato donjo nitie weche magalagala mag rochruok, nitie weche magalagala mag siko, nitie weche magalagala mag thiro ji, nitie weche magalagala mag finyo joma a piny. Muma lero ni Roho Maler kosetero Ezekiel to oyudo ka jogo wacho weche ni joma nie dalani gin ring'o koro ginyalo tiyo kodgi, ginyalo chamogi, ginyalo tedogi, ginyalo chwakogi kaka gidwaro. Gichak giwacho ni mae ndalo mar gero udi, tiende ni gin ema gidwa ni gidongre ka jomoko to gimako nyotagi, ka jomoko to giloro dongogi, ka jomoko to gitamo mondo kik ting' wigi, jomako githiro ma ginyono piny, aeto gin gi kone mae ndalo ma koro wanyalo riembo dala mar Jerusalem gi remote control ka watamo ji timo gik ma gidwaro timo. Mae wach omiyo Roho Maler omiya elruok mondo awuoye gi jothurwa e wach manok kuom rangach. Wan gi rangeye modhiero ji, wan gi rangeye machamo ji, wan gi rangeye molorore, wan gi rangeye matek, wan gi rangeye ma wasigo dagie, wan gi rangeye mang'ogo ji oko, wan gi rangeye ma ywak maonge ber, wan gi rangeye ma mon ok donjie, wan gi rangeye ma iwuoyo kende, wan gi rangeye ma nyiri ok tede, wan gi rangeye ma tho nego ji higa ka higa, wan gi rangeye ma gari kodonje en gach maiti motwe gi law makwar mar nainai maywak mar ambulance, wan gi rangeye modekre gi tuoche ogoye madu ochwoye koke ogure iwe, mago be rangeye. Wan gi rangeye ma ji ywage odayo, wan gi rangeye ma dhier omako ma ji muodo ode chumgi, wan gi rangeye ma lweny lweny jowadwa rangach ma lweny Lweny ogore mapek. Eka wan gi rangeye ma kong'o. Kong'o osenego nyaka jomoko. Kong'o uro ji nyaka joma nosomo e mierego. Mago rangach. Rangach rwako. Rangach golo. Rangach nyalo rwako gima galagala ma ji ne ok par. Rangach bende nyalo golo gima gala gala madhiero ji. Rangach wawuoye rangach. Giwacho niya, onge ng'ato mabiro dongore, onge ng'ato mabiro a malo, onge ng'ato mabiro dhi maber. Ewira mae ndalo, mae ndalo ma wan koro onego wagere udi. Gin ema gidwa ni gigedi, gin ema gidwa ni giriemb geche, gin ema gidwa ni giendelea, gin ema gidwa ni gidhi nyime, gin ema gidwa ni giting're, gin ema gidwa ni gia malo. To giwacho ni jomodong' to cha ring'o mane agulu mogeng'ne ma ok nyal timo gimoro. Agone Ruoth ni erokamano mane owalo Ezekiel mondo odhi okor akora wach. Jehova oidhe to wachone niya, iwinjo Ezekiel Kambusi, ne gima timore Jerusalem, dala gi Daudi kama gik madongo ne otimore ndalo machien, dala ma Solomon gini nogero, dala maduong'na ne nitie, dala ma wang'a ne ng'iyo, dala ma thuondi ne wuoke, dala ma gik madongo iluongo kod nyinga an Jehova, dala ma piny ogeno, en dala ma jo-Israel nodakie ka tiyone Nyasaye, ka gilamo Nyasach Israel, ka gimiyo Nyasaye no duong'. Agone Ruoth erokamano. To eka Palatia ma wuod Benaya gi Azuria jodongo jodagi ni dalano giloro, girom nyono piny ne dalano, giramo ne rangano, kone Jerusalem onge gimoro, en en ring'o. Dalano chalo agulu, agulu ma wuon-go kete kendo kadwaro, aeto chwako kaka odwaro, otimogo kaka odwaro, omede chumbi kaka odwaro, orocho kaka odwaro, oketho kaka odwaro, onyalo loso kaka odwaro. Agone Ruoth ni erokamano. To mae wach ma Roho Maler okelo. Ing'eyo kama iaye, kama iwuoke, ing'eyo gik matimore e ngimani, ing'eyo rangach kaka chalo, ing'eyo rangau kaka obet, ineno kaka rangau chal, rangach makech ma gima ber onge, kata chiayo donje, chiayo ok inyal dongo, neno ka en gima rochore arocha, kata gari odonge, odonje, bang' ndalo manok, garino nego ji tieko, kata mwandu odonje dalano, mwanduno regore a marum masusore matindo tindo ma wach mwanduno lalala te ma ji dok adoka e dhier kendo ji dok adoka e chandruok ji odok adoka e tok. Haleluya! Kata bed mana rangeye ma dhako moro tede, nyako ma jaber matin rwake e dalano, to eka dalano nigi kisoni, tuo manego nyithindo, mako omno gamo remo, onego nyithindo e bam dhakono, moro nyuolo maber, kaw ndalo dweche ariyo adek, bang' dwe mar adek chunje mag rangach biro chamo nyathi to neno muonyo nyathi omako. Wan gi rangeye madongo onge, kata nyiri gi mon nitie, kata chuo nie iye, kata kamano dongo onge dalano. Alero ang'o kawuono? Adwa na wuoyo rangach moro matamore ne jomoko, rangach mathiano ne jomoko, rangach modagi gik mabeyo, rangach mage muko gik migero, rangach marocho arocha gik moko, rangach motamo jomoko a malo, rangach ma ji ok nyal gede ma kigero ot. Haleluya! To bang' ndalo manok, odno nyaka ruombre piny ma ji mier dong' ka odong' ga kumbni maricho richo, udi magalagala, rangach ma ok nyal dongore, dongruok odagi ne rangano, ber mar rangach onge, nyak mar rangajno onge, dongo mar rangajno onge, en ywagruok godewo lilo, en kuyo kod lit ne rangach. Miyo ka jomoko nowuok e miere, nowe miechgi chuth, gidagi dok e mierego. Jomoko be rangege, ibaji gi balataglo, sama ng'ato wuok odhi dwero, kodhi kaka odhino, ok ochak oduogi, onyalo kawo higni mang'eny ma gik mane ochako timo e dala mar angach kama oaye, gigo kethre malal miru, ma kiny ochak ochak manyien. Iwinjo sama oparo nodwa dok e rangano, agone ruodhno erokamano, to wachno Tamore mineke chunye goting'o wigi me chunye tho gidhi dala. Awacho ang'o rangach neno ka ng'ato samoro tho e boma ting'e kidwa notere miechgi yudo kogik e wang'a yo otamore. Gimomiyo otamore en ang'o? Rangach nong'udhe oko, rangach nodagi ti weche manowachi. Rangach kane iriembe kata kane ikowe kisembe kane basasia bang'e bang' wachno onge ber moneno nyako duogo ka en e baw. To mano emomiyo ineno ka chuny jomoko dagi dok e miere. Waler wach manok mane ochamo ji rangeye, mamiyo rangeye moko siko, mamiyo rangeye moko lugo, mamiyo rangeye moko ywak nitie, mamiyo rangeye moko ji okuye, mamiyo rangeye moko lit nitie, mamiyo rangeye moko ywak omoke, mamiyo rangeye moko ji ok donje, mamiyo rangeye moko galagala. Wan gi rangeye ma ji nokele gik moko, ane gidhi gidwaro yor manyo mwandu ma gikelo gik magalagala. Wan gi rangeye mopidhe gik moko ma kata jogweng' wuoye. Wan gi rangeye ma ji okale gotieno, agone ruodhno erokamano. Wan gi rangeye ma ji ok donjo yuma, gin rangeye molor seche te, gin rangeye mogore matek. To wach malero gi sani mar Yesu ja Nazareth, jal mane owalo Ezekiel wuod Kambusi janabi mathuon, chomo jodongo go tir, to wacho nabiro koro weche. Agone ruodhno erokamano, duong' gi pak odogne. Nyarombo mar Kalvari, jal milero kume rategona, jal manyalo yawo rangeye, jal manyalo wuoyo rangeye. Haleluya! Chieng' moro Samson kama noa, Samson ma Jozohar, Samson nowuok jadho Dan, aeto jowasike olorone, olorone dhorangach otieno, koni jalni wasemako, walorone dhorangach ok owuogi, kama owuoke onge. Mano wach manomiyo Samson ang' otieno saa auchiel ka ji onindo, Samson ochung'o malo, Samson oting'o rangach e wiye modhi gatwa mail mabor, aeto odiro kucho to kalo. Atemo lero ang'o? Wan gi rangeye manolor, jal malero kume biro yawo rangeye manoselorgo. Wan gi rangeye ma migogi ni ywake kaka gidhi katedo onge, nolor rangeyego notamgi, notamgi ni maber onge. Wawuowa gi migogo moro maywak ma rangagi kech otame, ok onyal dhi katedo. Nyithindo to en go ok onyal yudo kata ng'etne modakgo, oyudo e od odhi otedie. Wan gi rangeye ma nyiri nomaki, aeto dhi katedo kamano. Kata kamano dhok madonjo e dala kama ne giaye mondo min gi one ber mar nyak mar nyuolo nyithindo. Agone Ruoth erokamano, ok nyal nyuom nyako, rangach norochi, rangach nokethi. To mae gimomiyo Ezekiel Roho Maler oidhe ratiro mondo koro akora wach ne rangach mar Jerusalem. Ezekiel noa malo aeto chomo Banaya, Palatia ma wuod Banaya, owacho ni uwacho nang'o? Dalani wuoye nade? Udagi ni dalani onge ber, udagi ni dalani ok nyal dongo, udagi ni rangani ok nyal a malo. Jehova osemiya wach nakor akora ni dalani ok nobed aguchu kendo, dalani ok nobedi ring'o gi joma odak e iye. Noyudo an Nyasaye abiro ng'ado bura kaka an Jehova, abiro kelo dwoko kaka an Nyasaye, abiro kelo rayaw kaka an Jehova, abiro tieko kwiri mag rangach magalagala kaka an Jehova, abiro kelo geno ne dalano marangayo olororeno. Agone Ruoth erokamano, duong' pak odogne Nyasaye malich mar mbaka. En wach mane mamiyo ji osomo e dala kata kamano tich onge? Wan gi rangeye ma ji lawre gi beti, en lweny e dala, rangach otimo wi, rangach otimo koko, rangach otimo mau, rangach otimo chandruok, rangach otimo jiemo, rangach otimo lweny, rangach otimo nek, rangach otimo ywagruok. To mae gimomiyo Yesu amina ja Nazareth, jal mane nigi loch gi teko, jal mane olo wasik Israel, jal mane odwoko geno Israel, jal mane odwoko geno Jerusalem, omiya thuolo mondo awuo gi jal maneno rangach kaka timore kode, kaka rangach ywak, rangeye moko jolweny oting'o geno maonge, oting'o mon e iye, kata kamano nyithindo onge, rangeye moko jowadwa oting'o achiedh nade, mon dar okinyi gotieno, mon fundo weyo chwo, gidhi por gidhi oko, ok ginyal dak e rangeyeno, kanyo dong' Waude lilo kanyo dong' joma migumbini, joma ok nyal neno ber, kanyo dong' wasumbini, joma ok nyal dak gi mon, rangach odagi, e wuoyo dong' tendore kendgi. Wach malero ni kata obedo rangach moting'o mer, wach malero ni gi teko. Muma lero ni sama Ezekiel ne koro wach ne dala mar Jerusalem, Muma lero ni Balatia ma wuod Banaya nogore piny aeto tho. To ni wach milero nigi lwete, wach milero nigi rayaw mar rangeye molor, wach milero nigi ngima ne rangeye mokethore, wach milero nigi dwoko ne rangeye ma geno lalie, wach milero nigi rayaw ne rangeye molor. Alero ang'o gi sani? Rangach molorore, rangach matek, rangach mocham, rangach molal gi ape, rangach morudore, rangach mokethore, rangach morondi, rangach moru orochwake bilo aeto geno lalie. Wach malero nigi duong' gi loch, nigi nyalo ma nyaka chieng'. Muma lero niya, Mathayo ni rangeye mag liel, rangeye mag tho ok nobed gi teko ewi lwanda. Yesu wuod Nyasaye, jal mane Petro ka Jona koni in e Mesia, wuod Nyasaye mangima. Wachno en omiyo Yesu kone Petro ni winjo, ok in emiwacho, Wuora emomiyi fwenyruok mar ng'eyo weche mopondo. To ng'e malong'o niya, rangeye mag tho, rangeye mag tho magalagala ok nobed gi teko ewi lwanda, ewi singruok, ewi loch mar Yesu. Kata mana sani, en ang'o matimi magore gi ngimani? En ang'o mayware kodi? En ang'o ma ikwe? En ang'o maywak e nyimi? En ang'o matimore rangai? En ang'o mamiyo geno lal? En ang'o miyo rangach ok nyal dhi maber? Wach malero nigi teko, wach malero nigi rayaw, wach malero nigi dwoko. En Yesu ja Nazareth, jal mane olo lweny e Kalvari, jal mane oliere e liare lela ka piny neno. Alero Yesu wuod Nyasaye, jal moting'o dwoko ne dhako ma ywak, ne nyako molewo, ne kijana ma uro mako, ne jal ma kong'o orano, ne jal ma rangage okethore, ne jal ma geno olalnegi, jal ma rangagi nolor. Rayawe ni Yesu wuod Nyasaye maler, nyarombo mar Kalvari, owacho ni an e rangach, rangach malong'o, rombo ka rombo madwaro donjo mowinjo dwonda, an e rangach malong'o. Ng'ama oyiero Yesu biro neno dwoko. Walam Nyasaye gi moyie ma chuny oseneno gima timore rangagi. Walam Nyasaye ma chuny oneno gima oloro rangagi, mondo Nyasaye obed Nyasaye. Walam. Asepaki jateko, asedhi aliwuoro maler. Iyudo duong' kigwedho jitichni, iyudo duong' kitimonegi maber, iyudo duong' kilochonegi Baba, iyudo duong' kikechogi Wuora, iyudo duong' kiyawnegi yori. Akelo in e rayaw, yaw rangeye molor, gony rangeye motwe, kel gik maonge rangeyego. Nyasaye ng'ama oyie kuomi, obed mama, obed dhako, obed dichwo, obed jaduong', obed kijana, obed ng'ama geno ne olal, kata odwaro mana ode, kata rangach nong'oge oko. Nyasaye ma jaduok ji amalo kisiro jalni, idwoke rangagi kendo ilochne. Teko mar badi mondo osire e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Nyasaye mondo ogwedhu. An ma wuoyo kodu an Pastor Alfred Odoyo, awuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. Yesu otimona ng'wono e piny Nairobi. Ayalo wach Nyasaye God's Divine Word Ministries, kanye mantie piny Karanja. An gi branches moko Makongeni, Jogo Road, branch machielo ni Dandora, moko be nie piny Luo, piny Kisumo, Kano gi Nyakach Thurwa. Ng'ama nigi dwaro ma didwa ni mondo watudre, namba na minyalo yudo en 0723 39 68 05 kata 0101 39 68 05. Nyasaye magwedho ji mondo ogwedhu, Nyasaye mating'o ji malo mondo oting'u malo. Ruodh ng'wonono mondo olochnu. E gini en marwa mar Jaluo. Shalom. Amen. Olimo ya wendora.